mantieni imaki nikech itimo weche gi mago mag mibadhi e apis ka intiere gini kitiyo godo kaka yor siasa dipo ni wago okang' moro amora. Ing'eni gima Elio wachono en gima osebedo ka chando jo Kenya ahinya, to nikech king'iyo stages mopogore opogore mag sirikal marwa, to nitiere kaka jogo manie telo kata sirikal mantiere e ofis kata e apis sechego ng'enyne waseneno ka samoro nyalo bedo ni nitiere siasa moro ma itiyo godo e weche mag gonjo telo kata jogo ma bende ok wuoth e ratiro kaka sirikal dwaro, politically speaking. Koro nitiere penjo ma kata sama waloso kani dhi mbele ni to ka wan gi chapter 15 mar katiba marwa miluongo ni independent institutions kata commissions, to ere independence mar tienge mag sirikal kaka koro EACC, DCI, DPP gi moko machalo kamano. Omiyo samoro nitiere pek bende manitiere ma nyalo bedo kata ni doho ka cases odhi e doho, to nitiere kata jogo ma samoro go simo ne judges, gigo simo kata ne jogo ma are directly concerned and in charge cases madhi mbele go. Omiyo luet mar siasa en fuok maduong' mosebetie, particularly ka wang'iyo weche mag mibadhi kata kaka institutions mopogore opogore, migepe mopogore opogore mag sirikal kata mago ma are independent oripo bed ni tiyo kaluwore gi addressing concerns mag jopiny mag weche mag mibadhi. To kaka inyalo time en ni across levels dwaro ni mondo wang'e ni to koro sirikal kosebetie, tich ma sirikal oripo bed ni timo en ang'o. To sama koro semi telo for the next 5 years, ang'o gini moripo bed ni timo, particularly gima oluongo ni intergovernmental and interdepartmental multisectoral stakeholder engagement. Manyiso ni sirikal ok operate vacuum. But samitiyo tiji mar kaka wachni kata mana rais, nitiere migepe mopogore opogore mitiyo godo. To samitiyo kodgi okoripo bed ni lueti bedo motegno ma bendi kos kata mana suspected interference. Manyiso ni nitiere gik moko matimre nikech maybe Kevin ok en ja party mari kata ni Cleophas ok en osiepi. Koro ing'eni nitiere kaka loso kata kaka loso ma ok mori, then kuri oro ne maybe EACC officers kati oro ne jo DCI. Mago gin gik ma ok bed ni timore. Omiyo example ma waneno kaka kuro mar cabinet secretary mar health ni ene mokawo files to tero ne jo DCI. Anybody anyway can whistleblow. Ngata ja Kenya mora mora nyalo go firimbi, onyalo go poro ni nitiere gimoro marach matimre. But king'iyo kaka jo Kenya osebedo ka ywak e weche mag SHA kata shisha kaka jomoka winjo ka luongi, to bende buoginde ni to koro ng'atno moripo beni duoko penjo mang'eny ma jo Kenya penjre gi nikech en mobet at the forefront mar implementation mar SHA. Ang'o momiyo en makoro kawo files to tero? Dongo ripo bed ni en the first witness ma ang' ka koro ni ochopo ni imanyo evidence, to en moripo bed ni kata kimako ji to en mikwongi make mondo odhi oduok penjo. To buoga nikech ne waneno kata mana ka jo Kenya moko mama moro no wuoka e ode modhi e office mar former CS mar health mowacho ni to adhi e hospital to kothiedha nikech giwacho ni nyaka chul. To sama do wachulo to system odhi piny. In kaka waziri kata jatelo mar ofisni, ang'ono mitime? Mago oripo bed ni miyo thuolo jatelo kaka koro Mheshimiwa Adan Duale nafas mar mondo duok godo penjo. To sama koro osedhi moketo files kacha ting'eno chiwre excuse monyalo wacho ni donge giga ng'e ni timre, but gitimre tasetero nyaka file ne jogo moripo bed ni timo investigation. Omiyo bende nitiere some bit of political interference and administrative interference ma bende timre e weche mag gorwok gi timbe maricho mag kwalo omenda mag jopiny kata mibadhi. To dware ni koro wang'i ni to as citizens role marwa, nikech chik wakawe ni mano is kaka gik moko the status quo e kaka itimo wa gik moko. Waseneno ka jopiny kawo nyaka nafas mag gidhi ket petitions, gisendiko barupe ne jotelo mopogore opogore. To political parties bende dware ni mondo kawa stand. Masama une sirikal to dware ni upogre gi weche manyalo neno ka gima jopiny neno ka use your power
kata political opportunity ma un godo no mondo uketh godo ber ma samoro doho nyalo timo e weche mag mibadhi. Kevin osedo kapok adhi Kisumu. Gini iluonge ni political interference. Ka ng'ato luonge ni political impunity kata tim marach ahinya mar josiasa e kinde gimo magi kod weche mag mibadhi. Mana kaka wacho na kweda mag dhoudi bende nitie ga ponono. Penjo ni bende ang'ili ang' duoke. Kumaki tiwacho ni jogo target ogandawa, gi target jowa, gibiro ne familia na, gintiere karka. Kumaki, koro kanja ka wach niero, ma jaduon buchwa, omake nikech ene duon bura machielo mok sirkal. Josiasa gi lwetgi mantiere karka. Ma en mana impunity, kata kupogore gi interference, ten tim moro marach ahinya mag josiasa. En tim marach kabisa. To nikech nitiere political interference, manyiso ni in gi teko mang'eny ma koro itiyo godo mondo either iketh godo gigo process madhi mbele kaka koro mar mibadhi gi kata nyalo bedo political impunity across all levels. Manyiso ni doho bende nyalo amua ni judge mawinjo case ni ohero kata mana political party ma nigi interest e case no. Koro the impunity aspect of it work from ng'atno moripo bed ni ene mo adjudicate kata use administrative role mare mar mondo clarify. To waseneno ng'enyne kata nitiere osiepna moro miluongo ni wakili Nelson Havi ma be nondiko, aneno ka ng'enyne ondiko gik moko exka to gin barupe ma bende are stamped and received officially, to wacho ni kata mana i doho kanyo bende nitiere political impunity, nitiere some aspects mag mibadhi ma kata judges moko nitiere godo kendo gin timbe maricho matimre moko ripo bed ni timre. To king'iyo political impunity no bende wan gi gimiluongo ni the rule of law, manyiso ni en ratiro mar chik. Chik to wacho nang'o e wach machalo kamano no. Emomiyo wachako ka wawacho ni nitiere gaps moko, nitiere fuok ma kata nitiere e chik, kaka koro ma wasiluongo ni conflict of interest. En ang'o, ere kama wa explain the conflict of interest manyalo miyo mwanasiasa kostiyo gi teko mare mar mondo osagam godo kata odhi e tok chik kaluwore gi ratiro mar chik gi kaka gik moko ripo bed ni timore. Erokamano ahinya. Elio